Oganda ipacho kendo kwa mar mondo mi giyie ginene ginyiso apisas mag obila hera kaachiel kod tiyo kod machiegni ma ok ni kinde duto gineno gi mana kaka wasigu. Kwayo ma kamaendi ogoli kod migosi Nuhu Omolo Masuda ma bende en kanyendo jatend SUPKEM kata riwruog nendo mokelo kanyakla jodinjo usalama e kaunti nogo Homa Bay kama gioyango e kinde ma bende koro ne ochiwo kanyendo rangach kata geta ne tesendo obila nendo ma Kendu Bay kama bende nomiyogi mo manendo mar DSL maromo kanyendo lita 100 mar mondo gikonyre godo e chenro mag jiwo arita kwe gwenge ma kono endo wach bende osire kendo paki malich mokalo kod jatend obila mar Chuny North migosi Peter Wala. I'm Peter Aleko Wala. I'm the Sub-County Police Commander, Rachuonyo North and West currently. And the religious, one of the religious community partners with us in so many areas, planting trees and others, when they realize that we have also stray animals encroaching because of the nature of the community, they decided to go ahead and start making for us a gate. This gate will make one access to the police station and assist the police also in securing the Kendu Bay police station. That's where we are now, and they constructed for us the gate and did nearly everything just to appreciate what the police are doing for the community. Nyinga Leoni Nuhu Abdul Masud HSC at SUPKEM Secretary Homa Bay County. Gimanomiyo ayiero police station ma Kendu Bay na neno kaka gate ma police station nono to kendo dao demonstration masaka sa ne nyalo keto police station e danger. Mamiyo ne waketo gate ni kamne OCPD Madam Lydia no kwaya ni kisamoro kata gin bin yelo monjgi kaka ni neno no monj police station to ge nyalo ras magret gi lor gate koro gibedo gi security within. Two, ne wachako pidho yien kaka plant trees for a better environment kaka SUPKEM gi Kendu Bay police station. Kono waneno ka yien mopidhi diek donja anyhowly ka donje police station. Koro mane chuno ni kwa keto gate to gate nyalo lor ma koro miyo access margi e iye ka koro ok nyal bedo mayot. Ka police station ka ne wadonate nyaka fuel mane wadonate ne 100 liters diesel. Ang'o miyo ne watimo mano? Last year Honorable Murkomen nobiro gi initiative mar jukwala usalama. To ne wawinjo kaka ywak nitiere police station miyo reso mar mo matin ma to gitimo activities mang'eny. Omiyo police officers wadak kod gi mier gin wuonewa, omiyo ok wanyalo isolate them nikech wadak kod gi society nyaka wa accommodate go.